Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar kamora mora ma intiere. En thuolo machielo ma wachako arwako daktari machielo mondo mi opuonjwa kendo lernwa achiel ariyo adek kuom gigo matimore e kit ngimawa. E chenro ni wawachoga ni ngima en mwandu. Ponono ni winjo redio Ramogi odiochieng' ma kawuono ni winjo ni wadhi go mbaka kuom weche mage kendo kik ibed kod luoro kata matin nikech wechego emwadwa ni mondo mi wawachi. Mate e chenro ni en Ruth Otieno. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari nitiere studio ka ubonyiso wa nyinge olonye weche mage kaito bende wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Hero kamana inya Ruth kuom rwaka redio Ramogi Ramogi TV. Nyinga Fred Sigar, an daktari mar pien kod weche nye kaka nawacho e thuolo mokalo. Koro an wuod Uyoma ko Kwiri. Yes. Yeah. Ero kamana ahinya nikech ng'eni odiochieng' kodiochieng' wathoro bedo kod oganda manyien mamoko samoro nokromo kodi e chenro machielo chamoro koro inyalo lero negi alera ni in laktar molony weche mag pien del gang'o mondo koro kata kwago mbaka to ging'eyo ni en laktar mane ma wawuoyo go kawuono. Koro an laktar mar kaka wacho iluongo gi dho ngere ni dermatologist to nitie and venerologist. Koro e dermatology ka oting'o pien, oting'o yier wich, to oting'o kogno. Mano part mar dermatology. Koro dermatology en ng'enyne gik manoko mar del. Kaka del kachakre gi wich, en yier wich, bas wan gi pien, to kogno be yudre kanyo ero. Koro mano dermatology. Koro alonye weche mag thiedho gik matimre e pien, e yier wich, kod e weche mag kogno. Mopogre gi mano nitie venerology, ma en tuoche motimo tuonye modonjo iye kabisa. Ng'eny ji ok ong'e ni nitie ga speciality e thieth ka kata maru daktari mathiedho mana weche nye modonjo iye kabisa. Koro mano ba timo, mano ba thiedho. Yes. Wacho ni tuoche mag pien del, yie wich, kachiel kod kogno, kachiel kod tuoche mag nyeye. Mabende chieng' moro achiel wabro pango mondo mipuonje nyikwa Ramogi Ajwang'. Iwacho ni gin modonjo iye kabisa, ibonyiso wa ni gin mage to ke chenro makawuono e chenro machielo. Kawuono diher mondo miwago mbaka kata puonjo oganda wa kotenore kod chandruok mage Dr. Sigar. Koro kawuono wanyalo go mbaka e wach mar acne kata kabirwa machendo kabisa, kendo en gima kamoro karibu kila ng'ato ng'eyo. Kinena anena wang' kama to kata mok en kabirano, kata mok en acne moko, to ng'ato ema nani in gi acne. To kawuono kaber kech mano en tuo mabet chendo, kech en tuo mabet chendo. Koro wanyalo go mbaka mano kawuono e odiochieng' ma kawuono ni. Bende chiegni penjo ni kabirwa bende mano tuo tiseduoka e twak kata chenro mokwongo no ni en tuo. Wang'iyane kabirwa en ang'o? Acne en ang'o? Koro kabiro kata acne en tuo malure, oluwo tie yier mawuok e del. E tie yier ka nitie mo bende malure gi tie yier kanyo ero. Ma gi dho ngere luongo ni pilosebaceous unit. Koro pilosebaceous unit no en kuma yier wuok go to mono be wuok go. To samoro ji nyalo penjre ni ang'o momiyo gimiluongo ni acne kata kabirwa ni owuok mane wang' kende kata e kor e onding' gi malo kata gi kara ni ginene iluongo nang'o mabega e gok. To kabirwa ni iyudo kowuok kuondgo nikech gima wacho ni luongo ni pilosebaceous unit cha kata bur ma yier wuoke cha bet gi ng'eny saidi e areas go. Iyudo ko ng'eny pilosebaceous unit no kata bur ma yier go wuoke to wuok gi mocha bet ong'eny e wang', to ong'eny e ng'ut, to ng'eny kar kogno, gagoko gi malo gi katok gi malo bende. Koro mane momiyo ineno ka ng'enyne kabirwa ni kuondgo emoyudre. To inyalo yudo jomoko be ng'eny ji iyudo ka nigi kabirwa kata mane wang' gi kende. Actually percentage mamalo kata ti mana higher percentage nigi kabirwa on the face. But mopogre gi mayudo ka nitie kaka ng'eny joma nyiri matindo
iyudo ka gin gi kabirwa e agoggi gi malo, kodok ka tokgi bende. Yes, koro mano emomiyo iyudo ka ibo yudo ka kar bam kata tielo piny, kata ogwandi, to miluongo ni kabirwa no onge. Inya yudo ka nitie tuoche moko manyalo bet ni nyalo chalo gi kabirwa. To ok en kabirwa. Yes. Wantiere kod picha moro kanya kwa Ramogi Ajwang', Dr. Sigar bro pimonwa gima nowacho kacha, tie yier kachiel kod gino matimore momiyo ng'ato nyalo bedo kod kabirwa. Daktari, wantiere kod picha ni manyiso pien del, to en pien del machal mobar, moro mi kwa Ramogi Ajwang' ne nyaka yie nyaka kuma yier wuok godo. Mori nyalo wuok tho kodwa mana matino kang' kokang', mondo mi kwa Ramogi Ajwang' ong'e ni to en ang'o ma daktari leronwa odiochieng' ma kawuono ni. Kotenre kod picha ni. Okay. Koro ka wachako tung' kocha, ineno ka yierno owuok modhi nyaka malo. Inyalo chunga chunga daktari. Okay. Ero kamano. Kati bo chungi kori koni. Inyalo chungi koni. Kamano. Ero kamano. Koro yierni king'iye, to ineno kowuok gi piny. Mokwongo, pien niga kiwango mopogre kata layers mopogre. Nitie mamalo, maluwe, michop nyaka e the fatty layer kata kumotimo koro iluongo nang'o bor, michop nyaka e bone piny. Kech en gima oluore nyaka gimogik piny iyudo ka en chogo. Koro iyudo ka yier wuok e del karibu kila kamoro amora. Tineno ginie, miluongo ni sebaceous lobule ni. Kae ma mo malure gi yierni bende wuok go. Koro mae ma wacho ni yudo ka kar wang' gi kar kogno, gagoko gi katok, iyudo ka ma bet ong'eny saidi. Nikech yier to wuok karibu kila kamoro amora. But iyudo ka koro iyudo kama bet ng'eny kuonde ma wacho go. Koro iyudo ka kaka ma yier ma kawaida. Owuok to moni luwe ndiyo, to ok luwe ahinya, madhi dine mondo miyo kik otimang'o, kik owuog e yo makare. Koro kowuok kama, mano en kawaida. Koro ma wacho ni is a healthy follicle mowuok goni. Nikech tuo kabirwa, iyudo ka follicle ni kata burni dinre. To burni ka dinre, ema dhi kelo tuoche ma waneno ni. Tuo ma koro iluongo ni kabirwa ni. Kata condition miluongo ni acne ni. Samo dhi modinre. Koro dinruok ne nitie achiel ariyo moko makele ma ang' wawuoye. Koro mar ariyo ni iyudo ka wach ni closed comadon. Koro closed comadon ka ineno ka morni owuok mobire e tie yier. E tie yier hie ma koro dhi odino. Tie yier kabisa. Molore. Ema nyinge no wuok e nang' ni closed comadon. To miluongo ni open comadon ni, ki irange malong'o, tineno ka moni e obiro ka, to bet olorre, to kolorre ahinya. Ineno ka yierni owuok to e iye kae, space mar yierni koro bet duong' saidi. Ochalo gima, king'iye ochalo gima bet okuot matin, mopogre gi healthy. Kech ma kineno tiende kae, tiende ni owuok awuoka straight. But moro ni to bet otimang'o. Bet chalo gima okuot matin, but moko bire ahinya. Ineno. Koro yierno dhi owuok kawaida. Kibire inflammatory papule kae, ma koro iyudo ka koro bacteria odonje. Nikech nitie bacteria ma play part, en normal on the skin. To samoro, kaponi samoro oyudo thuolo modonjo, gie tie yier, to odhi kelo ang'o? Odhi kelo kuot, kata iluongo ni tutu. Papule en kuot to onge tutu. En gimokuot machalo pimple. But pustule en kuot to en gi tutu e iye. Koro sama iyudo ka tutu obiro mochako play part ka, to iyudo ka koro mano bacteria be koro biro donje. Ema koro, kanye ma koro iyudo ka wach mar acne kata kabirwa cha, koro kendo odogo lokre no bedo ni en tuo. Okay? Koro ineno magi, kineno mae, ma blue ni, mane bacteria cha, ma wacho, ma koro kelo tuono.
C. acnes ni iluongo ni cutis bacterium in full. Cutis bacterium acnes no en mokelo tuo mar acne, en mokelo chandruok mar kabirwa ni. To cutis ni kokelo chandruok, wawacho ni gin type mopogore opogore. Nitie moro miwacho ni en normal flora e skin kata oyudre e skin samoro, lakini ka koro dhi odonje ei pien to koro kelo tuo, to iwacho nang'o? Koro now we have the disease, kata koro abedo gi tuo ma koro en inflammatory, en kabirwa mokuot tiyudo ka samoro en gi tute iye. Iyudo ka koro sebum en mo ma wachocha. Iyudo ka sebum ma mocha be koro kuma owuok odhiye iyudo ka onge. Koro gin e iye ka gite. Iyudo ka kute cha ni ka mo monego bed ni wuok naturally cha be koro samoro ok wuog malong'o kaka onego bed no wuok. Okay? Koro then ka wang'iyo mogik tineno ka nodule kata cystic. Ma moro modonjo iye, beto donjo iye kabisa. Tiyudo ka joma nigi nodular, en nodular kata cystic acne. Gin gi chalo lumps. Yes. Owuok madongo to kata kimule tiwinjo ka ochalo gimoro ni e iye matek. Opogre gi inflammatory. Inflammatory ni bet oyom to samoro kidiye be tineno ka tutu nyalo wuok marachar samoro maratong'. But nodulistic kata cystic acne to kata size ne, the size is now bigger. Ochamo kama duong'. Yeah. Ochamo kama duong' e tie yier to iyudo ka nodulistic bet en gima osebet kwa muda. To samoro nokomany thieth. Nikech e thieth mar sama wathietho acne kata kabirwa, iyudo ka one of the aims kata gik moko ma watemo timo kabisa en yawo malo kae. Ineno. Yawo ne hair follicle no, kata yawo pilosebaceous unit mona wachocha. Unit moting'o yiergi kuma sebum kata mono wuogo. Mondo, nikech naturally onego bed ni mo ka wuok to dhi e skin. Dhi e pien del gi malo koluo tie yier. To nikech iyudo ka kawaida pien nigi natural process ne kata yore ma kawaida motimre go nade ma o moisturize go. Ineno. Manyiso ni sama magi timre ema miyudo ka sama ng'ato nigi acne kata tuo acne kata kabirwa to e thieth kar kochopo kor thieth kocha iyudo ka koro wa support kabisa gi modhi moko. Nikech iyudo ka koro gigi odhi odine kata odhi odinre ma koro kata mo mawuok natural monego bed ni yo mopien bed cha koro tima koro onge. Ema miyudo ka moisturizers be play part. Tineno sach thieth cha wagolo achiel kuom yien ma watiyogo temo golo mondo yaw kanyo. Nikech sami itiyo gi modhi mag thieth kata awira mag thieth, nikech ng'enyne kar pien ka watiyo ga gawira ng'enyne kabisa kopogre gi mimuonyo. Koro iyudo ka kamane kaka wadhi ma wachope tuo acne kata kabiro. Nyakora Mugiajwang' winjo kaka daktari olero gima kabirwa en oa kanye to ere kaka obro nyisore e pien del. Obro nyisore e pien del ka yo ma yier wuok godo kata tie yier kanyo modhi mag del odhi modino. Seche modine kanyo odhi to kunore kanyo, kokunore kanyo modhi gintiere ka oyoyo bakteria kata kute mopogore opogore. Onyalo dine te kata onyalo dine matin, to kowe modhi ahinya to onyalo bedo maduong' mokalo makata kimulo tibro winjo ka gimoro tek e iye. Ponono ni okithiedho kabirwa, ponono ni wegi aweya, en ang'o manyalo timore ni? Bende nitiere gimoro marach kata minyalo wach ni nikech nokithiedho kabirwa momiyo ibedo kod complications gi koso oyo? To en ang'o madhi dino yor yierni kata tie yierni? Ani pimonwa kacha nitiere gik ma miyo odinore ma bende iboleronwa. To mana kwayo ni lernwa kwaseka oyueyo ma bende wakaw mana sani. Seche mwaka oyueyo ni ornwa ote machuoka ka isechako bedo kod penjo kotenre kod kabirwa kokale yor SMS ma en 23600. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak.
Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakuronga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati tich adek nyakuronga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Wendo. Kachopo tich ang'wen nyakuronga juang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakuronga juang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Piny chalo chiro. Igo enengo. Ingiewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake, gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo nyakuronga juang' madwaro duoko, to ka emwabiro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kikbai. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Intiere kod Kabirwa kata ing'eyo ng'at mantiere kod Kabirwa. Kawuono wafuono yie matut wang'eyo gima timore Kabirwa. Kane pok wadhi e yweyo daktari ne wang'iyo kacha gigo manyalo miyo tie yier dinore, ni wacho kacha ni mocha nyalo biro madine. Chutho naturally onego beni obiro to wuok e pien del. Owuok e pien del, ang'o madhi dine? Ang'o miyo nyalo dinore modhi adhiya mochopi kama kod en Kabirwa makimulo tiwinjo ka gimoro teke? Koro gik manyalo kelo Kabirwa ng'eny. Kech Kabirwa ni oyudre e thuolo mopogore opogore sama ng'ato dongo. Nkae nyathi kod nitie nyithindo man gi Kabirwa, ji ok ong'e mano. Nyithindo mayom? Yes, man gi jodweche 2. Inya yudo ka nigi Kabirwa. En mana ni Kabirwa gi ng'eny ji ok ong'eyo. Koro yudo ka sache moko dakteche moko lonye weche mag pien thiedhe kam gimopogre. To nitie moro ma gibe koro gichich. Koro yudo ka kaka mar nyithindo no ka gichich, sana ko oorgi irwa to waorogi kuom iluongo ni nitie specialist machielo ma waorogi irgi nikech ng'enyne en hormonal. Koro to hormone ne yudo ka samoro en tabu sama nonyuol nyathi. Koro yudo ka samoro kochopo dweche 2 to min gi ng'eny gi samoro giweni en heat rash cha. Ineno, lakini koro mae tiyudo ka samoro beto timo tutu matindo mang'eny kata e wang' nyathi. Koro mano be nitie. Ma kapo ni ng'ato nigi nyathi to neno mano, nitie heat rash ma kawaida. But kineno ka ochopo dweche 2 to chalo ka gima en gi, inyalo wewe ni en gi pimples ma kawaida. Mana ni samoro nya bedo ni gidongo matin, kata ineno ka gin gi tutu matin. Onego bed ni ore ir daktari mondo ng'i. Mondo kapo ni nitie wach moro kata gima hormonal, to mano be timo, mano be samoro ing'iyo e sechego. Koro ka wadoke wach ma walosene mopogre gi wach nyathi, to nitie gik mang'eny makelo tuo Kabirwa. Nitie percent mamalo mawachre ni Kabirwa ni oluwore be gi familia. Iwacho ni hereditary. Oringe remo. Inya yudo ka nitie jomoko ma odgi kata familia gi gina kare.
tinya yudo ka nitie familia moro mabet giyudo kabirwa mang'eny kabisa kata gisafa akni ng'enyne kabisa. Koro hereditary no nitiere, koro mano nitie. To ka nyiso ni kata ka en hereditary no ok nyis ni ok thiedhe, onego bed ni neno laktar mondo tim ang'o, mondo ng'i wachno. Wach hormone ni, hormonal imbalance ni wachre kabisa, to en wach madier nikech iyudo ka sama ng'ato dongo to odongo e stages mopogre mochopo e adolescent 13 years, kochomo 20, 20, mochomo 30, kochomo 40. Tiyudo ka wachre ga ni dala kucha wachre samoro ni kata nyithindo ka dongo konene gi kabire to wacha ni in isepong', idongo tindi pong' maber to koro pong' no en hormones. Koro nitie hormones mopogre opogre. Nyithindo manyiri nitie hormone moro iluongo ni DHT, kata it's part of androgen hormones, gin sex hormones. Koro DHT ne iyudo ka ng'eny nyithindo manyiri moloyo nyithindo machuo. Iyudo ka en mang'enyne okelo hormonal acne cha e nyithindo manyiri manyalo nere e wang', e agoko kata katok kata kar gok. Onyalo biro anywhere. Koro hormonal no nyithindo manyiri iyudo ka adolescent kaka gichope to giyude because of change mar kaka del lokre cha. Nyithindo machuo be the same. To iyudo ka joma chuo atamalo mamalo malo matin, iyudo ka nyithindo machuo yudo acne sama gipong' cha, then odhi olal. Iyudo ka koro ka gichopo 20, ka gichomo 30, tin joma chuo man gi acne. To joma nyiri gini dhi mapogre. Inya yudo ka gin kode sama opong' ka, to kata kochopo 20 ochomo 30 to pod en kode. Kata yudo ka nitie nyithindo manyiri mane onge kode sama gin below 20 kata sama gipong'. To koro kochopo 25, kochomo 30 kata kodonjo 30 kucha, koro kotimo ang'o? Koro koyude. Koro iyudo kamano wach hormone play part kabisa. Joma mine bende sama gichiegni neno periods, tiyudo ka nitie hormones moko mabet medre matin. Koro iyudo ka sama hormones go bet medre e del matin, to iyudo ka ginyalo yudo acne achiel o pimples achiel ariyo moko mawuok e wengegi, or on the face. Mano be hormone no play part. Mano we say ni is more or less ochalo gima bet natural matin, lakini ok onego bed no bet owuok mang'eny ahinya cha. Joma mine bende nitie mayudo kabiro sama gimako ich kata sama gipek. Ineno. Koro yudo ka kochomo second trimester kata first second, kochomo trimester chopogre nyadidek. Iyudo ka mokwongo mar ariyo, sama dendgi lokre cha, nikech sama mama pek kata sama obedo mapek, tiyudo ka nitie hormones ma lokre. Tiyudo ka koro kochomo dweche mokwongo adek kalokre kochomo 6, ama the first 2 trimesters, iyudo ka nitie joma mine moko ok te. Gima nyaka wang'e ni kabirwa ni ok ji te matimo ang'o, mabet kode. Koro iyudo ka joma pego be because hormone changes cha be samoro be giyudo kabirwa no. Nitie iluongo nang'o modhi ma joma mine wiro kata joma nyiri mag dusruok. Iyudo ka modhi gi ging'eny kabisa to giyudre karibu kamoro amora. Tiyudo ka samoro nitie modhi moko ma ok beyo ne del ahinya, kaluwore gi kaka olosgi kata olosgi alosa e back street, to ok gin gik mobedo approved kata oluwo process malong'o ma onego bed ni tiyo gi e del. Ineno. Koro iyudo ka samoro ng'ato dhi otiyo gi yien moko kata modhi moko mok beyo, chemicals ng'enye saidi kata ok opim gik maber. Koro iyudo ka kotimre kamano, to
to ng'ato nyalo dog timang'o yudo kabirwa. Emomiyo awachoga ni kaponi dwa ni inyiew mo mitiyogo to ber kinyiewe e duka mong'ere. Kik ok ber ahinya kinyiewo nyaka kamoro amora. Inyalo kata dhi e supermarket inyiew Vaseline ni iwir, kata inyalo dhi inyiew mo midwarono but e duka motimo mong'ere mopuodhi. Koro gik ma watiyogo ma wawiro be nyaka watimang'o nyaka wang'i gima long'o. Kik watiye gi gimoro amora. Kech wayudo ka nitie jomoko mawiro mondo gibed malando saidi. Nitie jomoko be nonyisgi ni dhi wir mondo max ma in gogo mondo rum. Samoro ok odhi ir kuom ng'ama olony. Koro yudo ka mago be hinyo pien kabisa. Mano be timre. Nitie yien be ma kitiyogo to nyalo yudo kabirwa. Kata acne. Kaka nitie yien miluongo ni steroids. Koro yien miluongo ni steroids go itiyo kodgi e thiedho tuoche mopogre opogre. To kaka wawacho pile ni yien ma watiyogo gin gi side effect kata gin gi komachielo manyalo kelo tabu. En mana ni watiyo kodgi nikech koma nyalo kelo tabu cha tin kipimo gi koma kelo ber. Gi koma kelo ber. Ineno. Koro yien kaka steroid side effect achiel kuomgi iyudo ka en ang'o? En gimoro kaka acne. Nitie koda yien moko mag convulsion kata joma nigi tuoche mag convulsion. Iyudo ka yien ainago be samoro side effect en ang'o? En acne. Koro nitie yien moko achiel ariyo mag samoro ka ng'ato tiyo godo to neno ka gik moko chako wuok kata acne ochako yudo acne moro monoongego. Ber kodok ir daktari mondo kapo ni nitie alternative kata nitie yien minyalo miye ma pod nyalo konye e tuo mono en go cha to koro side effect ni bet onge kata odok piny to nyalo bedo advised kaka nyalre. Yes. Ilero gima ber mokalo Nyakwaro Mugejuang winjo gima daktari owacho. Nitiere gik mang'eny lokruok kuom joma nyiri kaachiel kod joma yawuoyi nyalo kelo kabirwa. Samoro ng'ama miyo pek kata oneno malo nyalo kelo kabirwa. Samoro bende en kodhi ma kothu en jogo mantiere kod kabirwa mano bende nyalo bedo. Samoro bende kothu onge godo kata matin ma kapo nono ni ibedo godo tiwarawara ni marani to akanye tinyalo yudo ni wamed gimoro achiel ka. Dhi nyime daktari. Nitie moro mabet wachre to samoro kowach to ji nyiero ni we chamo sukari kata we chamo gik man gi sukari bo mi kabirwa. Nitie adiera iye kanyo. Yes, to ok ong'eny sana. Nitie homon moro iluongo ni kata gik ma e dendwa mag chemicals iluongo ni insulin growth factor. Koro insulin growth factor no samoro ka ng'ato tiyogo mang'eny tiyudo ko omedo mo moro ma wanene tie yier cha kata activate morno bedo mang'eny. To mor cha kodhi mobedo mang'eny be dhi dino bur ma yier wuogo gi mocha. To mano be bakteria kendo nyalo donjo kanyo. Bakteria ma waluongo ni Cutibacterium acnes cha donjo kanyo kendo ma wayud acne kaluwore gi chamo sukari mang'eny ahinya. Sukari kende. Daktari antiere kod penjo moko ka penjo gi ng'eny mokalo. Moro wacho ka ani penj na daktari ni antiere kod gik machalo pimples e kore gi kang'e to giwuok tutu. Owacho kacha ni kobiyo gi to giwuok tutu kae to giweyo max marotenge. Owenjo kacha ni mae kabirwa ma wawuoyi ni koso. Kae to penjo machielo bende wuok na kuom Martin Ochieng ka wuok Rweya. Owacho ni neno Ramogi Makare gi mamane Nyalago. To wacho kacha ni omor mokalo kod chenro kata puonj mar kabirwa. Moro wadoga ne chenro mokwongo e penjo mokwongo cha. Owacho ni gichalo pimples to giwuok tutu to giweyo max kata duong'o marotenge. Koro mano nyalo bedo kabirwa. Kabirwa kaka wawacho ni ing'eye kalure gi kuonde mowuoke. To kabirwa no be gin tieng' mopogre opogre. Inya paro e screen ka waneno moro man gi tutu ma wacho ni iluongo ni pustular acne cha. Yes. Koro janeno no nya bedo ni maen gono mano nyalo bedo ni kabirwa. Ma bodwaro ni mondo ne daktari mondo ng'iye malong'o
mondo miye thieth kaluwore gi kaka ochalo. Nyakora Jwang' namba mar SMS en 23600. Wakaw yueyo ka waduogo to wadhi nyime. Waboduogo kod picha machielo manyiso kidienje mopogore opogore mag Kabirwa. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial *860 *286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi ming'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pok ni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration, to wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho, wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma Tich Ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Nyathi ma higi 14 nye pio lalgo ma wan team marwa ni oko pod rito mondo yud kuma bodi nitie. Ne gineno ni ka pio dok piny to wanyalo yude poko yude. Midhiero mag oula medo neno ka rawera ma jahigni 14 otho bang' oula manyowuok e aora Migori nyoro yweye. Kweli kuenda nikapata msichana mgeni amelela mtoto wangu kwa hiyo hapo kwa malazi. Nikamuuliza, wewe unalela na mtoto wangu kwa malazi hapo ndaka nini? Ati mtoto ameamka, nilikuwa na bembeleza. Nyathi ma jadwecho chiko nigi rem bang' kano bambe kendo roch ratiche gweng' ma Matayos, Busia. Lokruok otimore komiti mag od bura kama moko kuom jood bura mag ODM ogole komiti madito. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Sigare studio wang'iyo Kabirwa kata acne, jomoko bende thoro luonge ni pimples. Daktari opimo kacha kidienje mopogore opogore mag Kabirwa ma bende adwani wachak godo seche mwachako go gi mago to daher mondo mi apari ni wayaw line wa mag simu kachiel kod SMS. Kantiere kod penjo gwa simu mondo mi ipenj laktar nikech kia kelo chandruok to kipenjo tibro ng'eyo. Daktari types kata kidienje mag Kabirwa. Koro kidienje Kabirwa opogore. To Kabirwa be nyalo wuok matin. Ginyalo wuok mabet ng'eny kata mang'eny saidi. To nitie moro be ma wawacho ni okawo pattern miluongo ni jawline pattern. Iyudo koyudre around the jaws. Kata e tie lemb piny. Daktari nyalo ina kawo simb Kesia eka wadhi nyime. Halo Kesia, penj laktar.
Halo? Apenjo niya. Higa piero aboro gi nawinjo ka moro ila kaguonyo to chuo chupu gi remo gi pi. Koro daktari wanyalo ng'iyo kidienje mopogore opogore kae to pod abodhi nyime kod kawo simu kachiel kod SMS. Types. Koro kaka apimo, kabirwa nyalo wuok mopogore opogore kata kidienje mopogore opogore. To mopogore gi kidienjego be kuma owuoke bende nyalo miye kidieny kata type neno. To kabirwa nyalo wuok matin, nyalo yudo ka ng'ato nigi pimples kata acne spots maybe kata mana matin kata adek moko kata ang'wen. Tinyalo yudo ng'at mabet ong'eny matin. Tinyalo yudo ng'at momako wang'e kabisa. To nitie jomoko be maonge godo e wang'gi to gin go e agoko kata e tokgi kata kar gokgi. Koro gipogre. To gima miyowa type mabet koro opogre opogre ni lure gi odhi e kiwango mane. To nitie moko ma be gima kele kata cause nyalo miyowa wang'e ni en kidieny mane mar acne. To kako obedo kata gima wuok e iye be samoro be miyowa nyinge kata kidieny ni en kidieny mane. To nyiso niya kidieny ma kabiro no nitie kata acne no nitiere. Thieth ne be kendo pogre. We akawe simb Geoffrey. Geoffrey, halo, penji laktar. Yes, erokamano ahinya. Machiegni? Erokamano. Koro an gi penjo moro kae. Gima chanda kae ni kar uma kae samoro aneno ka gik moko wuoke ma samoro chanda matin, okuot matindo tindo. To samo sekuot no to samoro yudo ka en gi tuo moko matin. Samoro be gibedo reddish kamae. Samoro gilit, samoro ok gilit. Then, face na bende king'iyo, en very very oily, ma samoro kawich kata mo, to atimo kata luok mana wang'a gi sabun to kawuok auka matin e chieng' ni, very oily, kendo achalo ng'ama koro ola salad. Koro ne chanda ni gini dibed ang'o. Then, kar uma ni endi, obedo ka gima samoro ma gini timore, tiyudo ka okuot ma onyalo buogi kata ng'at maneni gi chien wuoro ni to jama kone ang'o motime. Ka neno gini to awacho ni wapenji. Erokamano, mano Geoffrey kawuok Kaptembo Nakuru. Erokamano ahinya. Abo kawo simu machielo. Halo, penji laktar. Machiegni penji laktar. Koro anyane ni nade. Ipenjo ni? Apani mondo mi wakony sa wadhi duoko Geoffrey. Iwinjo kako lero entiere kod gik mawuok e ume to wacho ni samoro bende ginyalo kata buoge. Kata wacho kacha ni pien dende niga gimo mang'eny makata koluokore to kowuok oko to chal ng'at mopuko salad e wang'e. Inyalo time nade, inyalo konye nade? Koro mawuok e ume no nyalo bedo kabirwa. To nyalo bedo gimopogre kendo. Gi kabirwa. Emomiyo ng'enyne kar pien ka wawacho ni ka nitie gima nie pien dendi, nitie ma gie pachwa kata ma waneno mang'eny kaka kabiro ma wawacho ni kabirwa. To konyiso ni duto te gin kabirwa. Koro Geoffrey mano nyalo bedo kabirwa kata ok onyalo bedo kabirwa. Odwaro neno mondo konyalo bedo advice nikech nitie tuoche moko ma mimic kata nyalo chalo gi kabirwa to gin. E wach nowacho ni Oleny Saidi ochalo ng'ama ne oketo mo mang'eny e wang'e. Mano nyalo lure gi weche achiel ariyo. Nitie joma wawacho ni skin types opogre opogre kata pien del opogre opogre. To pien del ni kopogre opogre to nyiso ni kalure gi pien dendi nitie products monego bed ni tiyo godo. Ma kapo ni
in gi pien del mopogre to samoro itiyo gi products mopogre, tinyalo yudo ka koro samoro ok yud konyruok ahinya kata malong'o. Ma kata gigo mitiyo godo e pien del ber king'iyo ni pien dendi chal nade, en ang'o minyalo tiyo godo manyalo kelo ni chandruok kod mok nyal kelo ni chandruok. Yes. Antiere kod Eric Line, anyalo kawo simbe Eric? Yes, please. Eric, halo penj laktar. An katiyo kod mo moro amora to ang'anyaka bed kod kabirwa. Mana seche ma ok atiyo godo kawicho mana sabun eka an sawa sawa. Koro manyalo konyo nang'o? Onge mo moro mawinjore kod wang'a. Mane penjo nangombo mondo omiya dwoko kaka nyalo konyo. Koro Eric wacho ni kotiyo gi mo moro amora openjo gi kaka onyalo konyre nikech kotiyo gi mo moro amora to yudo kabirwa. Nitie modhi kaka wacho kendo ni pien del bende opogre. To iyudo ka kata mana burcha kata hole mae pien del be nitie size mopogre. Tiyudo ka samoro nitie modhi ma ka watiyogo to dhi dino buche ka. Kech onego bed ni in simple terms onego bed ni pien be yweyo. To samoro kapo ni tiyo gi products ma ok beyo tiyudo ka samoro koro idhi dino pien dendi saidi makoro ok oywe kaka onego bed no yweyo. Samoro be bakteria ma wawacho cha miluongo ni C. acnes cha be samoro koro idhi loro ne iye kuno. Koro chiema mos. Then within no time ticha yudo kichako yudo kabirwa. Koro Eric onego ne daktari mar pien konyalo yudo mondo ong'iye mondo miye yien manyalo konye kata kapo ni en modhi manyalo konye. Daktari antiere kod Steven e line, to kapok wadok ir Steven, kapo nono ni kowiro mo moro amora to bedo kod kabirwa, koko wiro mo to en maber, ok waweya weya mo. Kata kamano antiere kod Steven e simu. Steven, halo penj laktar. Halo? Okay, apenjo kama. Kaka poni alielo goka. Ponono ni? Ponono ni alielo goka kika togolo ga epinto noko. Koro pipo dine obi ma oketo kane asilenya yath ma pone chango. Inode alama more bati demba kama. Kwa alama no eno odong kadore mbala moro. Ok awinje maler ahinya daktari, ok ang'eyo kiwinje but awinjo kinyosi. Kowuok e kinyosi to nitiere gik mawuok e dende kowuok liedo, mane mawinjo kato kuonde moko go to dok olal na matin. Koro mano gima opogre, en tuo mopogre. Nyinge mar kisungu iluongo ni folliculitis barbae. Barbae no lure ni baba. Kia ka baba liedo. Follicle en yo ma yier wuoke kaka koro mar joma chuo. Tido ka joma chuo kar tikgi kae gilielo tikgi. To gima timrega samoro jomoko wacho ni jaliedo ni samoro giwacho ni kiloko jaliedo tibo yudo that condition ni lwete rach kodi and all that. To ken kamano. Wa advice ga ni jaliedo sama liedo be onego bed ni okawo direction achiel. Ok onego bed ni oringo gi yier koni gi kocha. Kech sama mano timre tiyudo kotugo gi tie yier kabisa. To nitie jomoko ma sensitive. Koro nitie gimiluongo ni proliferation kata hyperkeratinization. Koro kapo no tugo gi tie yier kabisa to sama pien golo cells manyien ka tiyudo ka tie yier kacha cells dhi bedo mang'eny kabisa kata wuok excess. Teme yudo kaka koro dhi otimre nade okuote e ginene kar tik ng'ama dichuo. To iyudo ka be nitie moko mayudre e tok kar tok wich ka tok wich kocha cha bang' liedo sana. Koro chendo kabisa to thiedhe bende tek. Yena ka simu moro kaka pok olalna aeto wadhi nyime. Halo penj laktar. Halo? Halo? Nenore ni ok awinje kose en moko winja kata kamano wanyalo. Halo? Wanyalo dhi nyime daktari? Koro awacho ni mano opogore.
gik ma wuok kata iyudo ka pimples wuok kar tik kata tok kawich mano condition mopogre ok en kabiro ok en kabiro though mopogre gi mano inyalo yudo ka yier beto kuot matindo tindo go nitie kabiro moko be igi koro not entirely no ken kabiro ok nyalo rule out lakini size gi kaka gichalo nyalo wachoni. Hello penj laktar. Hello. Machiegni? Iluonga ni Joash. Machiegni Joash? Apenjo niya. Ka luokora gi pi mamor to denda ila to koro be ng'ich sani madak luwo gi pi mang'ich Nairobi cha mano to nyiso nang'o? Mano penjo na. Ok en twak otenore kod kabiro kata kamano Dr. Sigar en molony e weche mag pien del. Inyalo mulone mana matin ne nang'o nikech daher mondo wadonje thieth. Aneno ka sa osechako maya wanga daktari. Koro mani iluongo ni gi dho ngere iluongo ni aqueous urticaria. Aqueous en pi. Urticaria en condition moro amora ma kelo guonyruok. Tiyudo kaka mano timre en ga trigger. Ichalo ng'ama nigi allergy samoro to kani en allergy ma throughout otimre mana seche moko bas obolal koro kaber to be onego nene nitie kata joma ka koth ogoyo to chako guonyre thoth nena winjoga pi mang'ich ma ka ng'ato oluokorego pi mamor ni to pok awinjo kata kamano dhano opogore kaka nileronwa cha. Daktari ok ang'eyo kinyalo lerona thieth ei dakika 2 mar kabirwa kanyalore to yie mondo mitemna bende thieth nitiere? Thieth kabirwa nitie to gima nyaka wang'e gi kabirwa thieth opogre nitie awira gi mimuonyo to kabirwa sama ithiedhi kabirwa ok en gima ithiedho nyadichiel ng'enyne nyaka wabed gi patience nyaka wabed very patient kata nyaka wabed jomohore to nyaka wati bende gi yien ama compliant gi yien ma watiyogo nikech iyudo ka thieth kabirwa samoro dhi kuom thuolo mabor kabisa moko nitie madhi kata higa ka thiedha kabirwa moko dhi kata moingo higa moko be dhi to duogo kendo koro kabirwa nigi thieth yudre gima onyiso ga jotuo ni nyaka gibed very patient nyaka gibed gi horuok to maduong' ni nitiere kod thieth to bende kok gichandi ahinya dong' inyalo weya weya ng'ato naneno kopenja SMS ani bende kabirwa nyalo nego ng'ato. Kabiro ok nyal negi en mana ni nyalo yudo side effects ama complications rather mag kabiro inyalo yudo ka kuonde mono kabiro wuoke nitie sana joma lando to ok joma lando kende but nere joma lando kabisa iyudo ka gidong gi spots marotenge tiyudo ka joma no nigi type moro ma severe mono luongo ni nodular acne cha moro modonjo iye kabisa cha nyaka gi oko ma oko cha tiyudo ka ultimately kapono thiedhe morumo to dong gi gima iluongo ni acne scars kata king'iyo face ne tineno ka gima nitie kuonde modonjo iye kuonde moko nigi oko kamano to bende ne jogo mapod onyalo dhi gi self esteem mar ng'ato tiende ni chia mar ng'ato confidence mar ng'ato nyalo dhi piny to gima bende daktari wacho ni thieth nitiere kapo ni ng'ato nitiere kod kabirwa kata ong'eyo ng'at man kod kabirwa to dwa ni mondo mikonye inyalo yudi kanye kod wach mogik. Erokamano ahinya. Koro kaka wacho wathiedho pien yier wich gi kogno kod tuoye mag nyaye. Koro an Nairobi ka ayudra Nairobi ka atiye osiptende mopogre Nairobi ka an Ngong Road, Luton, an Avenue Hospital, ayudra Life Care but ofisa nitie Upper Hill Kenya Medical Association Center but Kenyatta kuno kada kao te koda Social Health Authority koda SHA though akawo SHA mar mwalimu cover gi SHA mar civil servants kod other corporate insurances yote. Yes. Erokamano ahinya. Ara ukimiwa namba koso wabia kuondego? Unyalo kawo namba. Namba na en 0727 991688. Inyalo nuoyo? 0727 991688. Yes. Erokamano ahinya Dr. Fred aduoko erokamano mathoth kuom kawo thuolo mari ibiro puonjo nyikwa Ramogi Ajwang' kotenore kod chandruok mar kabirwa ma bende nyikwa Ramogi Ajwang' oneno kaka pien del chala gima timore momiyo ng'ato bedo kod kabirwa to maduong' moloyo iwacho ni giduto te gintiere kod thieth.
Kamano. Ne daktari wa wadwoko nero kamano mathoth. Ne jogo mochung' ne chenro ni kidienje mopogore opogore, duol, taya, kachiel kod ler mar studio, jo kamera wadwoko nero kamano mang'eny. Ne director na ero kamano Nyabobo Wafula kachiel kod producer na Papecho Okoth, ero kamano mathoth. Ne in jahera mar chenro ni wacho ni gima en mwandu. Kik wil ni chenro ni kachiel kod mamoko bende nyalo yudo kokalo e view sasa. Nyaka kendo odiechieng' machielo, ani iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masani. رمضان ده حياتي رمضان